timo curriculum mopogre. Giwijo, nyathini timo IGC kocha, to in in charge of education, 844 gi CBC kai. You don't trust this education system in Kenya. Onego wabed gi education system in Kenya, makata ka nyathini odhi e bigger school, to school no be podi timo mana 844 kata CBC. The moment wabro broke back to an all-inclusive education system, ma nyathi president kata nyathi MP gi nyathi jaus nyanya somo the same system. It's possible malaka leadership is duaro, lakini leadership okudwa nikech believe ni macha ber IGC girigo curriculum ma okono ber kara giket education system marwa obede curriculum ma kocha mondo kochuno ni nyaka wadhi kucha. For instance kar thieth kai waseloso thieth bwa promote county hospitals moko bedo level 5 or whatever mondo kochuno ni ngato nyaka dhi India to be treated idhi adhiamla kochuno to sani nyalo thiedhi Kenya. The same way with the education system okochuno ni ngato dhi loka onego beni somo kai titimo system wa to system wa ni wanyalo timo ni education tourism wanyalo promote oko already jok matimo 844 gin ma jo Sudan kende to gitime nikech korgi kocha nitie shida gi jo Somalia. Ero kama na nya komparo makamana wana lunge kendo abonde twak abondo mana kinde ka kinde karamna kinyo karamna kinde machiegni ni nangu meni